Right. Happy New Year 2023. It's another year, another prosperous year, and we are coming with new things. We've been a while, but now it's a new year, and we've started our normal programs. It's Wednesday, and as usual, we are bringing you the celebrity gossip. And the person that is bringing it, as usual, I'm called Omari Nash. For the lucky few that maybe have traveled abroad, they call me Omari Nash Chino Jamanembele Chini Mineno Tombele Emeyoko. Or as well, you can call me Omari Dhakongudi Nigichake Korekubni Areto Podichuako Strungi. Now, the person that I'm bringing you today is Kido mwenyewe. This is the guy that has been mingling with the stars that maybe you've been yearning to meet, you've been yearning to talk to. The likes of Prince Inda, Alicia Mtoto Shule. There are so many, I can't mention all of them, just to mention but a few. Now, nenya kora mogimo se donyo kanyino endo wako nini ma celebrity gossip mabiro ni chieng ticha de kendo ka wuono wan gi Jaugana endo mose bedo ka romo gi jok mwagomba kaka Prince Inda, Alicia Toto kod Jarapogi, jok mang'eny kabisa, all the way from Barikiwa Studio. Wadwa winjane mang'eny from Kido mwenyewe. Kido. Yes, sir. Karibu sana. Asante. Kawuni chope celebrity gossip. Erokamano. Yani celeb. Nyasaye wacho. Moko ngado ni kautoloni ende. Yes. Imos jopiny. Okay. Hello guys. My name is Kido Baswil. Kido Baswil Music. Kido Baswil Kenya. All over. Katinyo luluonga ni Kido Jaugana. Kido engineer and music producer at Barikiwa Studios. Huh? Yes. Barikiwa mwagomba. Where is the home? Dalani kanye. Ngeni koponi wachu ni Kido, Jaugana, samoro jomoko, okiakoro, inyalo kono geni to home ni kanye. Oh, koro Kido ni enboy mawuok Ugenya, Ugenya. Koro Ugana ni is a village in Ugenya. Kichopo Sigomre, yeah. Uholo, then idonjo Ugana. And okay. Just next to Korgunyanga Lemu. Kido, in most occasion kata kinde mang'eny iyudo ka ji timoga gik ma ok gisomo. Yes. Iwinjo iyudo ka ng'ato timo kata hotel lakini iyudo ka en manager kata kumoro. Yeah. Manyiso ni iyudo ka Raila en engineer but otimo politics. Yes. Akene yuda. Yes. Kuro imbi nyalo miya sigandi matin mar sombi. Eri kaka isomo makori chope production ga. Okay, Kido real name na iluonga ni Frederick Otieno Opiyo. Apo ni Imbo Nyamonyi, area mar Usigu. Okay. Nyamonyi. Koro nachako school Wambasa Primary, kawuok Wambasa. Tadhi Pala, asomo Pala Primary matin, Pala is in Nyamonyi. Alafu natieko school Nyamonyi Primary. Manyiso ni okin in kienyeji. An kienyeji. Okin Bontown. Okay. Ingeni suchi kanga ngi chala nga munubedu rest kileleshwa. Ma na Kidi onyoleti ya nam. Apone ti adi imbo kaja igachiel ta wok imbo kaja 23 years. Secondary school bitimo dala. Ana somo imbo everything from primary to secondary. Atieko school Mago Secondary School where actually Mago was a main school machako ana admission to skundwa. Admission 000. Manya ko chano kongo na managi seconds. Manyiso ni thi school machakore. Okay. Yes. Kuro inyalo konwa ni to Bank Secondary School idhi timo production kusugini en mana passion mari. Okay, being me and that kid ma okan from a well-off family. And okai familia manyalo. Koro kana tieko high school ne okanyala endelea gi masomo. Koro nachako manyo ka gikacha then ngeni area zango koro nokanyala kata gamo certificates kuchicha dhi. Yeah. Koro achako pap ni manyo koni gi koni mondo ayud kanyalo. Inyalo kata mana waro certificate. Anyalo waro certificate na mondo ka join course manadwaro. Right. Then from there my parent felt negidwaro na bed mechanic. Maja nyuol na wuon ne dwaro na bedo mechanic. Okwongo tema gi driving, mugola otera kanira wa Bungoma, adhi abedo mechanic ginene makanga. Omakacha tich ne tek. Ni pengo.
wapengo twende ngoja kidogo mbao. Koro apango maruti geche moko ne ni bongo makacha maruti matindo tindo marom kamaka to ata rabora koro adolo raka mato opong otingo ji achiko koro na hinyora ma ringa we otijno. Ringa aduogo dala kaduogo dala to wachi ni koro wadhi ate mara mechanic ma koro kado jo mechanic to interest in music grew. So I loved music now. Achako hero thum koro nimiyaga 50 bob moro mar lunch. 50 bob. Koro 50 bob na mar lunch ni nasevo. Then amanyo boy na moro to tuda gi studio moro. Koro achoko 50 bob na ni at the end of the week tatero ne boy cha. At the end of the week tatero ne boy cha. Mondo mi record. You can give passion kabisa in music. Koro katero ne to kapok na tieko chulo macha. To ne nitie show moro mane ne gospel gig in Nairobi. Koro Ekodida ne nigi show to ne kaka show tu. Koro wachi ni losuru ne challenge iloso wer on based on life is worth living. Koro na vita andiko wer moro pio pio. Kasi ndiko wer moro chap chap to koro amanyo studio achako manyo studio kendo. Ko chapoka tieko chudo dakadhi. Odware 1000 Pokatieko alafu imi asini pira beach mar lunch makano madhi go kuja. Koro samo miya gino nakano. Koro manyo boy na moro luongo ni SP. Koro SP no en no omiya beat mar jomoke mawere. To kaka no winjo ka wer na wach bani ngiwer bani nyalo wer mamit. Inyalo wer mamit sana kiyudo production maber inyalo wer. Koro that gave me heart. Koro awero wenda no tatinga dhi gesho kuja. Nokayudo thuolo mar perform maweyo. Koro aji kaza bang jomoro wiga dek boy na cho luongo ngisa ni ba ni mono uko na bidii ijika koro bi record. Oyie na ni monda dhi session. Koro kadhi ngama ne nigi producer makanyo en boy moro sani en producer mar Bahati iluonge ni Mesesi. Yes. Koro ayo Mesesi kane warado first time song na mana record mokwongo no tache because now we're about life ne go chungu nini koro no otache bo oguzae bo hera koro no ungisaga Kido bwana ina dwani wadongre kodi oyudo ko bendo eko ongangana poko yudo kata kako bet koro wamakore gi producer sapaga chiel ko gwen akwonga monda dhi studio wandiko wer kode kanyo. But boy makoro won studio no odhi ofwenyo ni I'm talented. Koro ungisa ni bwana anini gi talent inyalo ndiko naga wer. Koro achako ndiko ne wer. Koro no sign andiko ne wende then producer ni bing ne koro relationship kinda kode ne ber koro no miyaga tich mag timo backups. Koro ka jathumo biro to seluonga jathumo kama biro to dwaro mondo konyo ndiko wer bi tadhi. Koro achako sama bet gi the moment I bet gi producer ni achako develop interest in production. Yes. Koro mata nena akora nena gik moti otimo aneno gik motimo. Koro ochopo sama koran bende anyalo miye idea nyise ni ba nitie gimoro nyigolo kama koro natema make sure ni kamogo komulo gimoro tang'iyo sana mondo ang'e ni to golo ang'o to time nadi. Koro I was very keen I was very sharp during that time. Koro anyisen ba sound moro nyigolo kama gimoro miluongo ni kama ketego e song ne koketo to wuok ne maber wacho ba garain oyudo ka koro in productive nikech at least you can share the idea. Koro en mani koro at that particular point in gi idea but okinya keto so you have to give him mondo keti ayudi. Koro anyise to keto koseketo to wuok maber. Koro we did songs mang'eny sana. That's back 2017 2018. Then mbele kanyo korumo gine noduogo wuok ng'ang'ia kama oseriwo ji. Alafu ibiro to koro idwa shine ma koro idwa shine malo jomoko. Vivu jabedo ga. Koro chunya no chido producer no wuok odhi EMB Records.
Koro en kodhi EMB Records. Mar Sauti Pol. Mar nani Bahati. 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 Ni Sauti Pol. Ya mago tango mawachido. Ni Sauti Pol. Mar Bahati. Nado wachi ni Maru Ile Pol. Mar Bahati. Mar Bahati. Ene producer Dhiambo to ene producer Bebo. Koro producer no. Bebo. Bebo. All right. He's my friend, my long time friend, and me a develop interest in production. Koro, I produce. Kode kai ongi se to okay to now. Koro ko onge tukora bete machine kacha temongi atemongi akopi gik manoti mo aya project ge save manyien abi tutorials mag YouTube arango. Kora chako ngiyo achako produce ba chako ngiyo loso beats. Yeah. Kora bedo beat maker. Kora ngi zail mar loso beat but okanyal bedo producer nike poda onge knowledge moro monga madwa trust abae onge. Exactly. Koro there came another guy iluongo ni Sean. Koro Sean en producer mara wiko bwana mogolo wende maga wiko Nyamwalo. Ana wiko wenya pala jeje. Koro Sean nobiro. Okay. Koro ka Sean nobiro to yudo ka Sean o Kitale. Koro manyo nini Nairobi, omanyo exposure Nairobi. Odwa ni koro obede gi base moro be Nairobi. Odwa no bede gi base Nairobi. Right. No bire studio ni. Koro ko bire studio ni Sean is good. No, oyudo ka Sean ongeyo tiyo gi gimiluongo ni FL. He was very good on FL but oketo gi Logic. Koro anta ange Logic takia production. Ange software no, I'm very familiar with it. Market dwaro gima kama tinyalo gine anyalo ngisi nyalo timo. Koro from there Sean kan odonjo studio ni, koro Sean could do production, koro then en no sebo bea. Koro an kora go ami en yene no seng'eyo en gi FL knowledge from FL. Koro kinyise gima tin to translate piyo. Okay. Kora nyise to okawa idea no piyo, an be kora kwalo idea ne. Koro mogi kaka winjo no endo ma ende pod wan gi Kido mwenyewe. Kido en kijana matiyo Barikiwa, gitiyo gi nyakwaro Jonjo, and maybe for the lucky few that have visited Barikiwa studio, I hope this one is a familiar face, a familiar figure, a familiar person to you. And kijana matiyo ka Barikiwa, and it is also good to share these ideas because it can also help somebody that is struggling somewhere that maybe want to lose hope in life, you know? Just to tell you that life is a process, you know, and people have to start from somewhere. Koro kawuono wan kae ndigi Kido mwenyewe wawinja ne stoche no chako nango to no nyuole producer koso gini oyude widongo to in kaka ngama dwa bedo producer to inoko kanyere kaka nyalo timo to maybe in upcoming artist tidwa no goli thum maber ere kaka nyalo yudo connection mondo ichop kanyono endo ingat maneno gini ni endo maendi iluongo ni Luo Trending Nation. Eno bokelo nuweche luo kaka winjo no endo. Wabiro manyo jok moko mopogore but gisani pod wan gi Omari Nash kaka pile. Pod inyalo penjo midwa penjo Kido. Oduoki one on one. Mane momiyo one life. Koro, Jatelo. Yes. Ere kaka koro idhi mi yudori Barikiwa ngeni mano kore kumuluore piny luo kaendi makise chopi the topmost production center isani aneno kutimo both audio gi video. Yes. Koro wanyalo luonge ni full production. Yes. Ere kaka odhi bwana nikech nitie jomoko makata mondo giromoro magiwuodo fibe gi mosi is a process. Irita ko podcast ngene ongama be pore thom okenya paro ni ati inda dhi gocho dhi biro. Then e piny luo kae ndi be onge musician moko lem. Iyudo. Koro mana kopo ne ine shono to pore obiro. Igo ni omera kawuono amos wuodo fibi. Inere kaka ne dhi michopo Barikiwa studio. Okay, ananyalo wacho ni chopo Barikiwa was like destiny. Then destiny to chalo kata call mondo nadhi Barikiwa. Nikech when I was meeting Wodfibi, arado gi Wodfibi kana na producer at a studio in Eldoret. Studio mane wa launch Wangwana. Koro nan producer kacha. Then Wodfibi ne biroga
timo promotions. Then obiro kata ka nitie like luo music, yani ng'eno yudo ka ng'im na go bongo. Koro nakia goyo like gospel, ajawa gi luo music gine okalo ahinya. Koro kani Wood Phoebe biro ga, then no biro, aparo ni maybe he liked how I was maybe. Koro vibe ne wa vibe. It was very kind to me, and I was also very kind to him, maybe to a point. Koro no achako bedo siepe kanyo gi kamano. Wawilo namba. Koro samo biro to gocho na ni in kanye. Abiro studio. Koro oyudo ka, koro at least warado with value. Ngeni samirado gi ng'ato lure ni rado kode yo mane. Tie ng'ato abayo kamoro ta neno ng'ane. Alafu tarado gi ng'ane twatimo gimoro. Koro ntiere mo with value. Koro no rado gi value. We met with value. But then it was kind of destiny. Koro from Eldoret, kanye my day, and I was connected with my mentor now. My Wood Phoebe. Though chien kanyo no idoka na hero ngini aero tum kabisa marohangla. Makata from the studio manantie, they could say, "You're sounding more of Luo music." Yes, your music sound more of Luo. Gikmigoyo kataki go beat ya Zuki na sound more of Luo. Koro abe kaka neginyisa ni I'm sounding Luo ahinya. Koro no ki reject. Ni wacho ni bas kaki ni here. Let me look for better place. Koro wabedi jaluo. Wabedi jaluo ka gidwa. Koro ka gidwa na bedi jaluo. Wabedi. An jaluo. I'm going to drop the bongoish in me. Adi bedo jaluo. It means that the Ajawa in you was a call. Ajawa in me is a call. It started vibrating in you before you could realize that it is there. Actually, I never knew. I never knew that I could do Ajawa. Nikachanya lo paro after meeting Wood Phoebe, koro Ajawa no koro eko chakonene wa inya. By the way, ka Wood Phoebe osebiro, bo timo project saria dek kama nantieno, studio manantieno. Ginen zail mar koro kendo go Ajawa no. No medoren koro na sound more Luo. Then koro wadhi waduogo kunwa winjore gi studio cha. Winjruok no dio bedo matine kindagi management makacha. Ba wuok. Okay. Koro ka wuok taduogo dala. Koro ka duogo dala ta nyono lam. Akon lam matin. Kase ko lam, then gimoro this year around dwe mar ariyo adek kanyo. Last year 2022. Last higa mwatieko 2022. Nadi koro arado gi Javan. I reached out on Javan. Karayudo ka Javan also was following me. And nan fan ne karobe no follower. Kora reached out to him and he said Javan bana adwaro studio kama nyalo. Goche time production matin. Kade. Ungisa ni in kanye. Aisha ni andala bi Javan mokwongo luonga. Actually manga mokwongo introduce sa into Jawa koro real Jawa. En Javan makajudo. Melo Music Studio. Koro Javan makajudo ema nokwongo introduce kabisa. Ma dhi adak kode home gi kanyo for some time. Koro otimo na orientation. Manyiso ni kasane wang'eyo koro ng'amoketi the Jawa industry wanyalo keto Javan makajudo nikech ene makiyae e bongo kocha takongo lware lewete koro chwadi koni kama macha kama okay makata songs ge machien wa record ko neno kaneno like how now hangla itimo koro kaki compose aneno kako compose how he's doing his things from his home abet kode korgi kanyo en mokwongo actually Javan be mokwongo introduce to an hangla stage adhi akonga timone akonga timone backup to kabudha ahinya to kalure gi yudo kanan gi issues mang'eny chien okanyal medo bet ahinya. And then Javan notimo na orientation oyudo ka ong'isa ni ba ibiro maber ibiro maber lakini gimitim imagine koro after that aduogo kendo dala I lose hope in life.
Actually, I lose hope kabisa ma actually maybe nikech koro kaka duoga jayudo ka koro sama nadonjo kachacha Java nong'awe. En malo. Java nong'awe koro ing'e ni design migoye Java goye ma kapodi yom In week. kata be ibet piny neno mondi. Iwacho ya gino inga. Baluor koro design mane Java koro goyego. This thing is very serious. Aluor man adok chien waomne gini fua. Ajawani we aomne fua. Koro adok home mone. Yeah. Ema ka adok dala. Adok dala ups and down agoya noma achako loso sanduku. Coffin. Yeah. Koro raduogo loso sanduku sigomre wakanye mana loso sanduku. Sanduku majo moto. Yes. I am a good coffin maker. I can make a good coffin. Hey, ma kuponi ngatulungi ni Kido the coffin maker, you can accept. Very well. Nikech nase amua nana change career awera gi music. Idonje eloso coffin. Adonje loso coffin ko bane no ka jito every week. Koro nano ko kanyal koso chiemo. Hey, bwana omerane story ni oko ka bwana. You have to listen. Mondi kuongi winj story mar ng'ato bwana. Ji nigi stoche ma ere ng'ama nong'ere ni Kido is a coffin maker kata na kia. But ere ka Kido giwuok e coffin. Koro ng'ama gola coffin en wuod Phoebe. Ma wuod Phoebe mogoli e sanduku ng'ama. Koro wuod Phoebe mogola loso sanduku ng'ama to. I can assure you ni kadi Nairobi. Nadhi Nairobi gi Ouru bag. I don't lie about that because it's the mene de Nairobi makoro wuod Phoebe oluongi. Idhi go Ouru bag. Adhi go Ouru bag. Opportunity oneno. Tionge gimoro. Taonge gimoro. Aonge kata mana fare. Aneno ka wuod Phoebe notimo ginene moro. Nodwaro producer. Actually, nan down kabisa. Koro osiepna moro ema paro notaga on a post of wuod Phoebe. Luonge no Ombele. Gregory Ombele. Aki bwana no amiyo credit nyaka sani. Gregory Ombele kumoro moro ma intiere was salute. Then classmate na this boy was my classmate. Then very good fan of mine. No singe very good fan of mine. No nge passion mari. Ongeo is a very good fan of kendo follow aga everywhere. Koro ano ido kan offline. Aonge kata mna smartphone acho gi katululu moro kan. Then brother na Koloro. To brother na Martin. And then another seat to duogo dala. Kuduogo dala to ogamos akano golo sim kure. Taisen ba konya gisi sim. I log in Facebook. I know. Tatemo kama login. The first thing mananeno that tag Gregory Ombele mentioned you on Wood Phoebe's post. Third year post cha. Mane to imagine only that. Kido angene this was destiny. That day karango tayudo kacha. Tag number Wood Phoebe after that ngeni no ido kataka na laloga sim number Wood Phoebe akaka na yudo. Tagocho ne Wood Phoebe. Tangiso Wood Phoebe ba en Kido producer mna ngo Eldoret cha. Panya nini kanya na hisi na ndala. Titi mango onge gimatimo wana na we teach kacha. Toni nunca rabi. Because I'm nongea. Koro ngisa ni B. Omero Wood Phoebe ngisa ni B. To inono. Samunyi sana abino. Oidoka it was very tricky. It was on a Wednesday. Wood Phoebe dwara kisu Nairobi in 2 days time. Tinge Wood Phoebe kaka inga very strict. Hawacho ni opportunity niko baya. Tarumo. Okachaka yode. Okachaka ne thuolo machalo gima. Bwana na uwuotho. Iwuotho nyaka Nairobi? No, amanyo dao. Iwuotho kimanyo dao. Aloso gima madena be onge dao. Dalo tuo. Madhe konya ya mo opportunity. This is opportunity maka wewe mo dito kachaka yudi. Nilikomboa aki sijui. Na hizo madhe ni hola katamna beshteni. I thank God my sister
ne Narok agocho ni my sister menyana ni maluwa angise ni Rehema orna 500 to ngisa nano akanyalo yudo 500 anyalo yudo 400 angise ni ora kaka en no taloso gi madhe angise madhe ni hol nak tamna kuom ng'ato obende ng'ama dwa hole onge na manyo at the end nayudo shilling 800 nayudo shillings 800 then en gimo biro so abrupt adiga Nairobi na wuoka kaka inena no gima nating'o lewni moko Uhuru bag hizi za 20 bob na imagine naenda wapi Nairobi kwa nani Woodville Barikiwa na Uhuru bag adi nikafika Nairobi koro kachopo Nairobi to bichkuoto makane awadwa dhi donjo ka Woodville with that brand gi Uhuru bag anyiewo gima machalo Nigerian bag matin kama at 100 bob mana dongo kosemiya direction kama nadhiye tadhi kachopo to Woodville norwaka koserwaka and that's how I ended up being a producer at Barikiwa Studios. Right, mana kaka winjono nyakwara moge ma iluongo ni Kido Kido all the way from Barikiwa Studios. Opimonwa stoche ka ende mano mi mijingo ni kata imbi ng'ama ni oko kanyono endo tigombo bedo achiel kuom gimidwaro e live gimitimo en ni ibedo mana gi passion then ichopo kuma idwaro. Ingeni okikonwa ni bwana ni donjo Nairobi bwana. Idonja ka Barikiwa kanyo. Don koro kasedonjo Barikiwa then Barikiwa now organized for me kama nanyalo bete. Okay. Nikech oyudo kae kabiro kata gini. Koro koro ong'isa ni nitie boy na moro en jathum. Koro adwa ni mondo ateri itim bet e ot boy nano kapod apango ni kaka ibro stay ka. Koro wuod Phoebe ogocho ne boy ong'isa no wadhi kwachopo to karo notera i Aungo wuoda wendo ma actually Aungo wuoda wendo machine ai wuoda wendo mano bocha serially mano boy na sana tafadhali ng'ama watch gini dhi YouTube mar Aungo subscribe ne please Aungo norwaka kaka brone Kido, yes, kapok watieko, dang' bed gi marach kokikono jopiny ni en changamoto mage miyudo e field ni sani koro kaka one of the Luo producers ma wan go. Challenges is being near new field mar ohangla meeting these new faces but so far interaction ok rach they are very kind in studio they are very humble jogi gina vibe plus I want to thank my daddy katieko show ni mokago ni wuod Phoebe erokamano mana wuondora mano kata show ni low nikech wuod Phoebe that guy Nyasaye madi gwedho wuod Phoebe an pod abro yani an e field ni nyaka chakro mbugo wuod Phoebe is my guy. Yeah, en ng'at ma kata koponi gimoro rachne. Ingeni ok dang' awach ni eti ni osebedo kama. Yuro ka samoro dhi ma tuom kata wuod Phoebe kama but he will personally call you. Mokoni omari nang'o. Ma wuod Phoebe miwuoyo ni. Tokoni gima rachne no and that's all. Kochako romo kodi next time ok ichak yuro wach. Yani gicho rumo kamaja. And that's what I love from him. I love that character so much. Yeah, Nyaka appreciate her as my musical dad because he's raising me now to be one of the next maybe or one of the producers go hangla aningeyo kok en to koro okin gimore ohangla kata mana ng'ani ok nyang'iya kok wuod Phoebe okanya kata moso inda kok wuod Phoebe okanyal moso kata mana Eli but nikech wuod Phoebe they trust me ginena this is our boy too because the platform wuod Phoebe omiya that platform is worth appreciating is that platform worth
ji mang'eny gombo that kind of platform. Katan. Ji mang'eny. Katan agombe. Yes. Koro I want to thank God for him, and I want to thank God, but no, nikech yani I can't explain how I feel for him. Yeah. I respect that dude. Aluore. Tokoro, jogi sebedo ke vibe go inda Elisha mtoto wa shule. Ngama iwinjo mana kineno, yani the first time mubiro kanyo bwana mikungu mi winjo ki feel maber seriously. Ay, Madisco. Madisco. Freddy Jakadongo. Mano Madisco. Madisco no mora gi gimora achiel. Freddy is the first artist makungo tiyo ne Barikiwa. Really, kadonjo Barikiwa yudo ka Freddy timo album mare mar Love Moyieri. Koro Freddy gimomi ahero Freddy, gimomi Freddy mora. Adonjo. Koro and first time maraka like adonjo Barikiwa the following day korika session then Freddy mane biro. To waya gi Freddy. What Phoebe? Waya gi Freddy studio. Koro ngayo ni okay, if you look at me and how I've branded, you can't know Kaja Luo or I'm not a Luo. Koro ngeni Freddy obet chien kuja cha. Koro ngisa ni man folder maru Freddy ta manyo ta yao. Koro what Phoebe yodi? To wewe wagi Freddy kwa betka. Koro Freddy okuwo. Freddy okuwo. Olenga onye. Kori ngena benda luor because Freddy is this is that guy man na aminjoga manewe wende neta nega mane TV. Poko rado. Koro imbe okinya wuoyo. This is the first ohangla star maro mugo. Obet kuchacha ora ongeya. Garagani uluora. Tanu benda luore. Hakuna feeling ni shy feel poa kama hiyo. Jama chuluori to imbi luore. Imbi luore. Koro luoro ru. Koro ngena ngie, angi akwalo ngie. Karen bo kwalo ngie. Alafu koro winjo kapenjo word Phoebe, agocho de word Phoebe. Asetieko angiyo folder to kora wacho gi dholuo. Angiyo folders gi. Takiani songs manyien gin mage. I see mu. Karo winjo alafu guok. Karo manaje luo. Agala ni good video. Apa yarando koro good Phoebe to kele Jakongo timayoka. That feeling made me nakumbukanga Freddy like anytime that thing inakujanga komendanga inaka very fresh. Then Johangala gite they are all vibe. Ka Elite Moro. Ka Inda is another guy. Si Tony Ndiema. Si Johangala gite masiti yogo so far masa interact go. Geni sawa. Ai. Geni jo mabe bwana. Anpoka winjo ngamarash. Katanga mose chwanya, katanga mose ngesa madharau in any way. Onge. One of the fine days nwaneno prophet. Yes. Ko olemo. Ige prophet ngama jigomba ni bwana. To nwanene Barikiwa chingno bino yude die. Nantie. Ka prophet obiro. Nantie. How was the relation between you and the prophet? Oh, prophet comedy. Prophet comedy nani nobiro on a project. Actually nobiro nen project maro aparo nen maro kot jarapogi. Koro nobiro goko. But he's a very good guy. Kata kakane ekane waromo then he's like jakababa jakabi. Ngeo ni ngama vibing ya ngea. He's just a cool boy. Ana maringo dakingeni prophet and boy moro manyonoga 1 million YouTube cha bwana. And he's just humble kakumari nashto. Yeah. Aningeni aonge gima moraga kabedo humble. Ambe mora bwana ni abedo mentioned kuma characters mabecho ni kire bwana. Ambe ngina winjo maber by the way. Mae ndi ilongo ne Luo Trending Nation kaka pile kawuono ne wan gi Kido mwenyewe. Yes. Kido kapoko tika kiani nitire wach moro midonga dwa ni kawe thuolo iwuo gi jokanyanam. Kauda ka moko matin bwana imbe kesani kori ngama serious.
iwuoye gi jopiny bwani kon gi ni yudori kanye gi gidwa yudi gik moko machalo kamago to our upcoming artist what is your plan kaka Kido achana na Barikiwa now kaka Kido in gi plan money towards our upcoming artists so that you also promote them, you put them where you people have raised other stars. Okay, first of all anyalo miyo gi handles maga. And kaka Kido Baswil, you can find me as Kido Baswil Music on Facebook, Kido Baswil _ Kenya on Instagram, Kido Baswil Kenya on YouTube, and music producer under Barikiwa. Koro to any artist manyalo gombo tiyo kodwa kaka Barikiwa ing'e ni sani kitiyo okiti koda you work with Barikiwa because I'm under Barikiwa Studios. Koro inyalo go na simu, I book your session, then kase book your session, then ibiro titimo recording mari. Nikech what Phoebe is trying to give us opportunity to create new stars. The way he's creating us, one be wadwan mondo o create joma chielo. Koro mana koro anyalo grow kod boys na moro, but mana kiwaka under Barikiwa. Nikech sani an under Barikiwa. Koro inyalo go na simu through 0745 79 8255 0745 79 8255. You can call me through that. We link up. Kidwaro timo production under Barikiwa. Karibu sana. Wow! Thank you so much. Thank you so much. What we kunyo kamani ngamono watch gini endo no bedo hosted ge director no bedo hosted ge huh? Yes, Nicky Melo sebedo katimo ne ji mopogore videos ang'eni embo wadhi bedo kode kacha endo next interview. Keep watching mondo mi irom kode iwinja ne koponi ng'at madwa no golne video maler kaka maler ng'akeni nene nade gi kono ng'ama time gi mashinde manyien manyasani akeni ja kamera inyalo neno background no endo inyalo neno mashinde go eko iluongo ni Nicky Melo contacts ge and everything ne kanyo no endo inyalo contacte ojaluo mawacho dholuo maber kabisa omiyo wan wadwa no promote kaka joluo kidwa ja kamera wan gi jaluo kidwaro production Barikiwa jaluo kidwaro MC ma hype ni Omari jaluo kidwaro jothumbe Freddy jaluo Elisha jaluo wagerre emomiyo bwakelo kata luo trending nation mondo kiko beda a nation more odam gimomiyo wakelo luo trending nation. We want to trend in every corner, you know. Igimoro moro koro wa promote uru Nicky Melo inyalo follow e all media platforms. Meanwhile anagoero kamano kabisa pod gi nyenga iluonga ne Omari Nash ambe inyalo lowa e gigena kocha cha endo Facebook, YouTube, Twitter, TikTok kanye Omari Nash twa promote uru channel ni mondo wachop kumachielo. Ko kamana goero kamana enya waromuru kendo the next Wednesday. Thank you so much. Celebrity Gossip.